Machiegni kendo nyakaramogi wuoth Mandala Beach gi kambi ma Safaricom e gwenge mag Masawa ochope gikone kawuono mano e boma ma Mwea ka idhialo higni 18 mag M-Pesa e pacho ka. E tudruok gi kambi mar Raw Media Services kokalo e nyakalondo mar Citizen TV kod mar Citizen kod mbui maro M-Pesa ochwalo puonj kod mich modhuro ne jopiny e boma no. Kokalo e chenro mar M-Pesa sokoni johala maloyo 100 noyudo puonj ewi dongo ohandgi kod tiyo makare kod simbe manyasani e timo ohala. Kanyaka sani johala maloyo 1,000 osedonjo e chenro no. Wuodhno kinyo chomo gwenge ma Kitui. Wale wasikilizaji wetu vile wao ndio huwa customers wa Safaricom. Kwa hivyo imekuwa ni partnership nzuri sana. Ujio wao umetusaidia kuwa na kuuza zaidi kulingana na wakati wa kawaida. Kutransfer pesa, kupokea pesa, kufanya biashara, yani in generally M-Pesa imeinua wananchi sana. There's a lot of interest in our investment products, kama Zidi. Tumeona a lot of interest kwa zile tunukiwa plus devices zetu. Partnering and finding the right avenues to partner to engage my business out there. So for me, Safaricom has leveraged that